konye Mwenye anataka kufanya chenye itamsaidia nyaka ket chunye mondo gimoro amora moyudo nafas notimo lazima aweke moyo ili chochote akipata nafasi kufanya otime gi chunye te. uifanye na moyo wako wote. Dak e pinyni yom ne ng'ama ok badhe. Kuishi kwa hii dunia ni nzuri kwa yule ambayo haendi kwa Dak e pinyni tek ne ng'ama ibadhe. Na kuishi kwa hii dunia ni ngumu kwa yule anayefanya ulaghai, Joma kata idhi ode. yule wa kujipurukusha. Hata ukienda kwake Ng'ama dhoot ni tinene marado. naingia tu kwa nyumba hivyo, unajua tu huyu hana ukweli. Wan kata wadhier. Sisi hata kama ni maskini Wan gi nanga di. tuko na nguo gani? Iluoke tigoye pas. Inaoshwa, inapigwa pasi. Amen. Amen. Nikech Nyasaye odak e iwa, Maana Mungu ameishi ndani yetu, nyaka wadak ka joma lazima tuishi kama wale wako na Mungu. Adwa nasom mondo udongi. Ninataka nisome Agano Ndiko manyien. Nani ako na tafsiri mpya? Adwa ni uduge. Hebu mfungue hizo Biblia zenu nione. Gichon gi te. Lala iye, lala iye ni mama. Lala iye. Neno la neno, aseneno magi. Oh, ng'ani madwaro. Hiyo ndio nataka. Ng'ani ng'ano madwaro. Ningekuona wazi. Ng'ano en ng'ama madwaro. Sasa hiyo ndio tutasoma. Oh. Inyalo somo ne nyathino? Si unaweza soma? Ai, lala chako. Fungua Mwanzo Eh, eh. Ah. Wuok, wuok. Fungua Kutoka. 3. Mari no Kisumu. Hiyo yako ni English. Oh. Sema kumetaka nini mari na winyi la Kisumu wapi? Hebu anza na hiyo yako nisikie English inasema na Adek wasoma na 14. 3 ndogo yake 14. Eh, joka wuon. Wewe wapendwa wa Bwana, Ubiro. mmekuja. Kombe uwe, awendu kombe kanyo Viti mantie. zenu ziko hapa tu, tuliachiwa hizi viti. Ibiro biya. Kombe ubiro ma. Aneno ka gi. Aneno ni joyi. Amen. Komie. Chako ndio hicho. Amen. Amen. Warwako ng'ato gi kalambe gi buge. Kapok wachako somo. Ah, mama somane. Nyamera somane. God said to Moses, I am who I am. I am who I am. And he said, say this to the people of Israel. Ah. The Lord, the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, has sent me to you. This is my name forever. And that Which one is his name forever? this is my I am who I am. Amen. Come on. Mano e kama nyaka chieng'. Ni jina langu la milele. Wachno ahero. Hiyo jambo ninaipenda. Amen. Amen. Wan chon kane walemo, Sisi kitambo tulipokuwa tunaomba, walemo niya, tunaomba hivi: Nyasachwa modak apande polo malo. Mungu wetu aishie mafichoni mbinguni. Tinde ok alemga kama. Siku hizi siombi hivi. Tinde ang'eye. Siku hizi ninamjua. Iluonge ni Nyasaye mantie. Anaitwa Mungu aliyoko. An Nyasaye mantie. Mimi ni Mungu aliyoko. Kawuono wan gi nyiseche. Leo tuko na miungu. Be ung'e ni nyiseche ng'eny? Je, mnajua miungu ziko mingi? Ere ng'ama nyalo yudo achiel mayot mong'eyo? Nani anaweza taja hata mmoja rahisi anajua aina ya Mungu? Achiel mayot. Ato kebe kare ukia. Je, hamjui? Erokamano baba. Wich nyalo bedo Nyasach ng'ato. Ya. Inyalo bedo Nyasachi. Na, yaani tumbo yako inaweza kuwa Mungu wako. Mano ing'e ni muma. Hiyo ni Biblia tu. Amen. Amen. Gi Nyasachgi. Igi e Nyasachgi. E Nyasach. Ere kaka ich nyalo bedo Nyasach ng'ato? Jinsi gani tumbo ya mtu inaweza kuwa Mungu wake? Omiye tithe, Anampea fungu la 10, omiye sadaka, anampea sadaka, omiye chiwo te. anampea matoleo yote. Iye ne Nyasache. Huyo Mungu wake, tumbo yake ndio Mungu yake, inakula tithe, sadaka. Kidwa ng'eyo, Unakitaka wuona wuoni, una ukidhani na kudanganya. ir secretary mar kanisa. Enda kwa secretary la kanisa lenu. Koni miya buga ane kaka golo tithe. Hebu nipe kitabu changu nione vile natoa fungu la 10. Kiyudo ka nyingi rach, Ukipata jina lako ni mbaya, iye Nyasache. tumbo lako ndio Mungu. Yesu omaki. Amen. Koro, Sasa ere joma golo tithe? wangapi wanatoanga fungu Mar la adier. ya ukweli? Abiro mok golo. Hawa wote wenye hawatoi, Un ulemo kanye? Kanisa uru hivi kanye? tunashiriki wapi? Kanisa uru kanye? Kanisa lenu liko Gima uru kama. Hebu semeni hapa ndio kanisa. Jo kanye mugole tithe? Si hapo ndio mnatoa tithe. Nade. Nyasache ni kanye? Mungu wako wako wapi? Koro ni muhindi dwa loyi, muhindi to lamo dhiang'. Sasa Ilamori kendi. muhindi hata amekushinda. Muhindi anaabudu ng'ombe, lakini wewe unaabudu, unajiabudu mwenyewe. Amen. Amen. Akoro wasoma na yeye. Sasa tusome. An mantie e nyinga. Wene. Nawuoyo chon mamiyo ji gap mondo ji osom. An ang'o mane okelo Musa timo ng'eruok gi Nyasaye? Ni nini ilileta Musa kujitambulisha yeye na Mungu? Achako achako adhi. Nimeanza mimi naenda. Achako marach kamano wabiro waromo mbele. Naanza tu hivyo kidogo kidogo. Iparo ni ang'o mane okelo mbaka ma Musa ne go gi Nyasaye? Ni nini ilileta gumzo kati ya Mungu na Musa? Iyudo ka kata ginyalo konyowa ya. Mnaweza Kama kamano Nyasaye. Mungu akubariki. Nyasaye ne dwa ni mondo oor Musa. Mungu alitaka atume Musa Odhi ogol jo-Israel e piny Misri. aende akatoe Wanaisraeli kule Misri, Nyasaye oneno na Mungu akaona ka ruodh Misri no kama mfalme wa Misri ng'ama toke tek, ni mtu ako na kichwa ng'ama ngumu, kite rach. tabia mbaya. To koro nyaka timne Musa training. Akasema lazima nimtengeneze Musa. Ok odhi winjo Ukasikia, an ma ori mimi ninakutuma, iluonga ni mantie. ninaitwa aliyoko, Ok anyal tho, siwezi kufa, onge gima nyalo nega, hakuna kitu kinaweza onge gima kuniua, nyalo gola. hakuna kitu kinaweza nitoa, Akia ndalo gi higni, sijui miaka na wakati, an mantie. mimi niko. Mano nying minyiso mana ng'ama dwa dhi golo dala moro. Hiyo ni jina inayoelezwa kwa yule anayetaka kuenda kutoa boma fulani. Wan gi jolemo Tuko na washirika to gi jogol miere. na wa kutoa maboma. Jagol dalagi Mwenye anatoa boma lao nyaka gitim ng'eruok gi Nyasaye. lazima wajitambulishe na Mungu. Ok in ema ikwongo lemo. Si wewe wa kwanza kushiriki. Ji oselemo molworo piny kama, Watu wameshiriki wakazunguka dunia, mamoko oting'o muma madongo mohingo mara. mwingine wakabeba Biblia kubwa kuliko hii yangu, Kotieko to weyo ode ka nie chuodho. na akimaliza anaacha boma lake ikiwa kwa matope, Kendo we dalagi korwenyo molo kama noyude. na anaacha boma lao ikiwa imepotea zaidi ya penye aliipata. Muma to ne en go marang'ongo. Biblia naye alikuwa nayo ya ajabu. Ok kamano tieko konyuol e piny manodhi yale. Ama anamaliza akizaa watoto huko penye alienda kuhubiri. Ng'ama odhi yalo Unajua mwenye ameenda kuhubiri en ng'ama oyudo jali konyuomore e chwo. amepata huyu mama amejitumbukiza kwa Koro oywaye kama onyuomore e chwo. sasa, anamvuruta hivi yako kwa matope. Eh, Amen. Kochako loko jali chiege ebe onyuomore gi jali e chwo jalo be tho ma kata nade. Akiwaka huyu bibi yake tena wanajitumbukiza pamoja kwa choo, yeye pia mhubiri anakufa na huyo pia. Koro kineno kidonjo e od Nyasaye, Sasa ukiona umeingia kwa nyumba la Mungu, gin donjo ni od Nyasaye ka kuingia kwako kwa nyumba la Mungu gi puonj minwang'o na mafunzo yenye unapata, idwa ni mondo idhi gol dalau. inatakikana uende utoe kweli. Ato koro ing'e ni samoro inyalo train guok Saa ingine unaweza fundisha mbwa ni mondo odhi ogol dala. ili aende atoe mgongo. En gima ong'eyo niya, Yeye chenye anajua ni atoa. eh, Eh. gimotow madung' e wi cham. Chenye kimeoza kinanuka ndio chakula. Ng'ato ang'ata mobedo mopuonji motiegi Mwenye ametengenezwa akafundishwa, kendo kilemo e kanisa motiegi na ukiomba na kanisa yenye imefundishwa, kendo kitiego chunyi gi paro ukitayarisha mawazo yako na akili yako, mara tich yom. kazi ni rahisi. Ne ineno Unaona rieko hekima ma hii, ma iluongo ni rieko. hii inaitwa hekima. Akelere kama Ninaweka tu hivi, taluongo ng'ama ni Mombasa ninaita mwenye ako Mombasa, nikech rieko wacho. sababu hekima imesema. To in anyalo miyi nafas Na wewe naweza nikakupea mondo nafasi iti gi ringruok ili utumie hiyo mwili, to ok inyal luongo ng'ama ni madiera na uwezi ita mwenye ako madiera. nikech ang'o ringruok ok nyal. Sababu gani? Mwili haiwezi. Koro nyaka iikri ne tiegruok. Sa, lazima ujiandae kwa mafundisho. Dakika mineno matin ni Ile dakika kidogo gi mwa mineno masomo marach rach ni. na hii Biblia ninasoma, Adwa puonjo kode konde te nataka kuifundisha nayo pande zote, within 20 minutes 30 minutes aparo ni waseikore. kama dakika 30 20 hivi tutapatana. Awacho niya, Nasema hivi, Nyasaye dwa oro Musa. Mungu anataka kutuma Musa, Tie mimi niliyoko kendo mano e nyinga. tena, hiyo ndio jina langu. Koro wan gi ng'ato Tena tuko na mtu mapangore madwa golo dalagi. ambaye anajiandaa, anataka kutoa kwao, Wan gi ng'ato na kuna mwingine ma en obiro e chokruok kaka jokanisa gitimo. yeye amekuja kwa mkutano kama wa kanisa lao Ji wanafanya. ariyogo opogore. Hawa watu wawili ni tofauti. An mantie Mimi niliyoko, mano e nyinga. hiyo ndiyo jina langu. Amen. Amen. 16 matindo. 16 ndogo. Dhiyo mondo ichok jodong Israel kanyakla. Nyon abiro gi kanyo pod wabiro dhi matin matin. Kanyaga na hapo tutaenda polepole. Koro iwinjo Sasa sikia, wachno idho e kiwango. hilo neno linapanda kwa kiwango. Dholuo achiel noting'o gik moko adi? Hiyo lugha moja imebeba maneno ngapi? Amen. Jodong Israel. Wazee wa Israeli Amen. Amen. Nyalo bedo joma nigi odunga wanaweza kuwa watu wako na fimbo, masirore kama. wanafanya hivi. Mago jodongo mag Israel. Hawa ni wazee wa Israeli. Namba ariyo. Nambari ya pili, Nyalo bedo jaduong' gweng' ng'ama otelo ne gweng' moro. anaweza kuwa mzee wa kijiji, ameongoza kijiji fulani. Mago be jodong Israel. Hawa pia ni wazee wa Israeli. Aweyo kiwango ariyogo. Nimeacha hizo viwango mbili, Adwa tiyo gi kiwango machielo. nataka nitumie kiwango kingine. Joma dongo ji en joma golo ji piny katero malo. Wanaoweka wafanya watu wakuwe, wanatoa watu chini wakiwainua. Nyaka warugni. Hadi hii wokovu, Wantiere gi Musa. tuko na Musa, Wan gi Ibrahim. tuko na Ibrahim, Wan gi Jakobo. tuko na Yakobo, Wan gi Isaka. tuko na Isaka. Mago joma nodongo Israel. Hawa ni wale waliofanya Israeli ikakuwa. En kata otho to nyinge ok tho. Yeye hata akikufa jina lake alikufa, Nikech nitie gima notimo. kwa sababu kuna kitu alifanya. Nyasaye ng'ama galagala. Mungu ni wa tofauti sana. Nyasaye nyalo we dala moro Mungu anaweza acha boma fulani manyuome dhako moro mapur mpaka waowe mama mwingine kiwete to chuore be muofu na bwana yake pia ni kipofu, to oketo dhakono nyuolo nyathi achiel. na anafanya huyo mama anazaa mtoto mmoja Wadwa dongo muofu anayetaka kulea huyu kipofu madhi malo akue mrefu, kendo madwa dongo dala jokarang'o. tena anataka kukweza hiyo boma lenye kuna viwete. Jodong Israel Wana wazee wa Israeli Amen. Nitie joma nowar Kuna wale waliookoka mondo giwuoth gi warruok githo bi oyikgi gidhi e ngima. ili watembee na wokovu, wakufe, wazikwe, waende uzima. Nitie jomoko Na kuna wengine machalo Saulo wanafanana na Saulo, ma sama ne waro ambapo wakati waliokoka Nyasaye nondiko statement. Mungu aliandika statement. Koro Samuel ni aseneno. Akaambia Samueli, nimeona. Ineno ang'o? Umeona nini? Gima ja-Amalek notimo. Chenye Amalek walifanya, Iwirna Saulo kod mo enda umpake Sauli na mafuta mondo obed ruoth. ili awe mfalme, Mondo odhi oker gi ja-Amalek ili aende apigane na Amalek moneg-gi te. awaue wote. Koro wan gi ng'ama Nyasaye owiro Tuko na yule ambaye Mungu amempaka kata ochweyo ama amemuumba kata oluongo ama amemuita. ka nitie kama ogeng'ne Kama kuna mahali nyumba yao imezuiliwa, en ema Nyasaye oyiere na yeye ndiyo Mungu amemchagua mondo gima onge obedi. ili chenye haikupatikana ipatikane. Amen. Jadongo Wakukua koyudore e anyuola moro akipatikana kwa nyumba fulani, nyaka obed nying anyuolano chumbi. lazima aongeze chumvi kwa jina la hilo ukoo. Konwang'ore e dala moro Akipatikana kwa boma fulani, wan gi nyathi minyalo nyuol dalagi tuna mtoto anaweza zaliwa kwao, tolae pien nyaka orom dhi katedo. yeye anakojoa hadi akuwe mkubwa aoleke. En nobiro mondo ochand ji. Yeye alikuja kutesa watu, Nyathi manobiro dongo ji na mtoto aliyekuja kukua watu, en ichako neno gik motimo kothin. unaanza kuona chenye matendo yake akiwa mdogo. Kanisa wan gi jomoko Kanisa tuna wengine ma gin ok gin e kanisa mondo gidong kanisa. hawa hawako kwa kanisa ili wafanye kanisa Gin iendelee, e kanisa mondo gitur kanisa. wako kwa kanisa ili wazidishe mzigo kwa kanisa. Erokamano. Nashukuru Mungu, Adhi puonjo weche matek kendo mariek. ninataka kufundisha mambo magumu Jomoko tena ok ya inyal puonjo gi jomilemo. wengine. Huwezi fundisha wenye unashiriki, Gibiro paro ni nyocha onena. unaweza dhani ya kwamba anafundisha kwa E sababu- ministry ka kwa kanisa hapa wan awana gi jomoko oikore timo kony. kuna wenye hawajakuwa tayari kufanya To usaidizi gidhengore ma giliro lwetgi ne jowadgi na wameweka mkono yao, wametulia tu kwa wenzao, kendo ging'eyo kaka igolo mwandu kuom jowadgi. na tena wanajua jinsi mali inatolewa kwa wenzao, Ging'eyo. wanajua Ma ka en e chokruok kama ambapo wakiwa kwa mkutano hivi nyako ka nitie kona moro mo benefit go. ako tu kwa kona fulani, anaona lazima a benefit. Hii nguo yako ni mzuri, ukitoa si unipe. Okia gima nokele. Yeye pia ako kwa mkutano, ajui chenye Okia ilimleta, wach manokele. ajui chenye ilimleta. Kendo ka in ng'ama tho chiemo achiema, Kama wewe ni mtu wa kukula tu, ok idong dala moro. hauwezi kuwa ulee boma. Wanyisu, Nikwambie, piny ni dake mit. ulimwengu huu kuishi ni mzuri. Inyalo bedo ni kawuono nogo step ogik ka, Kama baba yako alipiga hatua ikafika hapa, koro igoyo step igik kamoro. wewe pia usonge ufike hata hapa, Nikech ng'ato ang'ata mogo step sababu yoyote ambaye amepiga hatua nyaka were. lazima wamuimbe. Nyaka were. E, jina lake lazima wamuimbe. Daudi nodongo Israel. Daudi alilea Israeli Ka jo-Filistia odagi ni ok gikal. kama Waisraeli wamekataa wapite, Filistia. Wafilistia wamekataa, Daudi nokalo. lakini Daudi alipita Mower Daudi. mpaka wakaimba Daudi. Apako Nyasaye. Ng'ama dongo dala moro Mwenye anafanya boma lingine likue en dhako moro manoyudo ka dagi nyuolo nyithindo ariyo. ni mama mwingine anapata nyanya yao alizaa watoto wawili, Kudambe onyuolo abiriyo. lakini anasema nitazaa saba. Magago be nyaka som. Hawa pia lazima, wangu lazima wasome wote, Jadong dala moro wakukua za boma fulani nyaka ng'e ni to an amedo ang'o e dalani. lazima ajue mimi nimeongeza nini kwa hili boma. Amen. Amen. Hebu kuja sisi. Amen. Kama uko na mtoto kijana En kar nyathini. na ako size ya huyu kijana To ng'ama ong'e somo. na wewe unajua kusoma wapi, Amen. Amen. Ibiro ng'eyo gima nyathino en. utajua chenye Yes. huyo mtoto ni nini. Ya. Ogik ka. Akifika hapa Bedo koonge kata gweno e dhoot. unapata ana hata kuku Kata somo madhi e university. hata so asome mpaka university Ok notim gimoro maber. hatafanya kitu kizuri. Kogik ka. Akifika hapa To sa abiriyo oromo ne diek to nodich somo. saa 7 imefika na bado yeye anasoma tu. Wan gi moro ma bi bi baba bi ane. Hebu kuja hapa James. Ero. Bi. Eh, Amen. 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 Kidwa ng'eyo ng'ama Nyasache ni e iye. Ukitaka kujua mtu mwenye mguu yake yako ndani To yake, nyithindo ariyogi hawa watoto gin wawili nyithindi. ni watoto wako, To ikone e yawa unasema ole, alot oromowa kawuono. mboga imetuchosha leo. En ng'ama dang' miwa tong' wacham. Jogi nigi gwen gi ji ariyogi. Ni nani atatupea mayai tukule leo? Iwinjo ka jali wacho ni mama an mondo ikaw mara. Unasikia huyo anasema mama, chukua yai. An ok cham tong gwenda. Usikule mayai ya kuku yangu. Ilong'o nyathina. Ok olong'o. Oja chiemo. Jachien. Ochiel mara ni jachien. Nyiso ba. Amen. Nitie ji adi? Kuna watu wangapi? E piny ni ji adi? Nitie jocham piny Kuna wakukula dunia gi jodong piny. na wakulea, Joma chamo piny wenye wanakula gi dunia joma dongo piny. na wenye wanafanya dunia ikue. Ka in wuoyi Kama wewe ni mwanaume to niyudo wuonu gi lowo kabich na ulipata baba yako na shamba eka 5 tiuso ariyo ukauza 2 iwene nyithindi adek ukaachia watoto wako, ija chiemo wewe ni wakukula, to jadongo piny wakulea. kanoyudo lowo eka abich dalagi tomedo abich Kama alipata 5 anaongeza 5, mano jadong piny. huyo ni wakulea. Dada ma jouso lowo gi chuore to chamo. Dada naye uza shamba na bwana yake na wanakula. Un ujochiemo. Nyinyi ni watu wa Onge kukula, gima lit hakuna cha ajabu ka nyithindo chieng' moro penji kama watoto siku moja ni wanakuuliza, Nyasaye nokeli mbelewa Mungu alikuweka mbele yetu mondo itimnwa gimoro mobiro yudo. ili utufanyie chenye tutapata, To in kata gima ne wuoru weni na wewe hata chenye baba yako alikuachia, manomiyi nono chenye ulipewa bure, ichako iuso. umeuza. In iwene nyithindi ang'o? Wewe unaachia watoto wako nini? Ijacham piny. Wewe ni wakukula, In ok ijadong piny. wewe sio wakufanya ikue. Kendo dada machalo kamano Dada kama huyo, gin ema gibang'o chiemo e chiro. hawa ndio wanakula tu chakula kwa Dhi gi soko. rech ni obilo, dhi gi rech ni Aende obilo. kwa yeye apate samaki aonje. Dada to kibi gi nyithindo yawa. Yieng' gi kane ok iting' nyithindo e Umeshiba kwa soko, si umebeba watoto pia ukuje nao. Gima ne miyo warruok ni dongo ji Sababu ilifanya wokovu inalea watu, en puonj. mafundisho. Nitie gik makitimo to ok idong. Kuna vitu zenye unakifanya au kui. Jomoko wuotho monywandore. Wengine wanatembea mbaya Gidak monywandore. na wanaishi kwa uchafu Giparo monywandore. na wanafikiria uchafu. Gima onyalo konyogo piny onge. Hakuna kitu anaweza saidia nayo dunia. Wan ka Hapa tuko mondo ng'ato ka ng'ato ili kila mmoja owe stori momiyo nonyuole. awache stori sababu alizaliwa. Ng'ato ka ng'ato Kila mmoja owe ranyisi momiyo nonyuole. awache ishara sababu alizaliwa. Ok nyal chwi ka onge gima Nyasaye neneno kore. Hauwezi ukaumbwa uletwe kwa dunia kama Mungu alikuwa anaona kuna upungufu. Ndalo moko aneno filim moro manomora. Nyakati fulani niliona filamu yenye ilinipendeza. Naneno filim mar Ratego Samson wuod Manoa. Niliona filamu ya Samson wana wa Manoa. Amen. Amen. Kapod en ng'ama tin. Kama yeye bado ni mdogo. Ndalogo jo-Filistia Na wakati huo wa Filistia ne sando jo-Israel. walikuwa wanatesa Waisraeli. Gisando jo-Israel. Wanawatesa To nyathi Waisraeli. cha kama entie. Lakini yule mtoto mahali alipo, Ineno kosetiyo gi kata ojane. yeye ameshakuwa hapo tayari na En odwa gocho. yeye anataka kupiga. Min gi maka en kigo jogo. Mama yake ndiye anamtuliza. Wewe wacha. Wan wasumb jogo kigo gitinege negi. Sisi ni watumwa wao. Ukiwa Ok wan wasumbgi. sisi sio watumwa. Wewe wao. agoye kata Wacha wewe. nipige hata moja. Ng'ama dwa dongo dala Mwenye anataka ku nyaka bed gi paro majachir. lazima kuwe na mafikira ya En ok ujasiri. one fail. Yeye haoni failure. Ok owuo e dhier. Tena ongelei mauasi. Ng'ama dwa dongo dala. Mwenye anataka kuwa kulea boma. To kinwang'o dhako mok dong dala, Ukipata mama mwenye hana maendeleo, osike ni e lwete. misigo yako iko kwa mkono yako. An kata noika dala ni jowadwa. Mimi hata kama nitazikwa An hapa, ka pod akia jowadwa. mimi hata bado sijui. Ma dhier mitero kure. Hii umaskini ya kupelekwa, Mano jachiemo. huyo ni wa kukula. Ng'ama dwa dongo dala ok wuo. Mwenye anataka kulea boma aku au Wan gi winy adi? tuko na ndege ngapi? Wan gi ng'ang'a Tuko na ng'ang'a to gokok. na ile Ndege kipanga. ndege kipanga. Amen. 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 Ng'ang'a Hiyo ng'ang'a chamo gi hii ni ya nani? Ng'ang'a. Yangu Mama to kok na oko to chidho ka lidho. Ye anatembea. Winyo marachar ma maradadi. Hii ni mweupe maridadi. Nyasaye chulo ngima. Mungu analipa gharama. Ka ngimani odwanyore, Kama maisha yako imechafuka, kothi gi nyithindi nocham gik modwanyore. watoto wako na ndugu zako watakufa, watakula hiyo uchafu. Ka ngimani oriere, Kama maisha yako imenyooka, to inine gik moriere piny. utaona mambo imenyooka mzuri. Koro wan gi jocham piny, Sasa tuko na wakukula dunia jodong piny. na wenye wakulea. Amen. Amen. To mano e kama oting'o lamo. Wanaume hapo ndio imebeba maombi. Kendo ka nonyuola jadongo, Kama nilizaliwa wa maendeleo, Daudi e kijanane Daudi kwa ujana yake nodongo Israel. alilea Israeli, Mogologi e nyim jo-Filistia. akawatoa mbele ya Waifilisti. Samson be kamano. Samsoni pia hivyo. Ito iki e gore gi wadgi. Na wewe miaka zako zinagongana na yenyewe Gimisekelo e pinyni na chenye umeleta kwa hii dunia, ma in inyalo parigo. ambapo wewe pia utakumbukwa nayo. Jodong Israel. Wana wa Israeli Amen. Wazee. En ka ji ochano kama Watu wakipanga hivi to gin joma nigi namba gi ni wale wako na namba yao, kochung' ne dendo akisimamia kusifu mago jodong Israel. hao ni wazee wa Kama Israeli. koro lweny ochache kama. Mahali vita imechacha, Kama golo Israel. mwenye anatoa Israeli, Madendo Nyasachwa. anayetukusa Mungu wetu, Wan gi joneno. tuko na washuhuda. Amen. E nyim Nyasaye ka Mbele za Mungu hapa ok wane ng'ato nolando kata rateng'. hatuoni mtu ni mweupe ama mweusi, Waneni gi gima nomiyi. tunakuona na chenye ulipewa. Gima nomiyi no nomiyi mondo idongwago. Chenye ulipewa, ulipewa ili ulete nayo Ok maendeleo, iywag ndalo te mag si ati unalia siku zote za maisha yako. Ka igede Hapa watu wanajenga jadong Israel. wakulea Israeli, In jowadu gero kor ot, wewe watu wenzako wanajenga in ukuta ituro gi atura. na wewe unawapea mizigo. Nawacho ne jowadu moko niya, Niliambia wenzangu wengine, ni kidwa ng'eyo ukitaka kujua ni in nono e kanisa mintie wewe ni bure kwa kanisa penye uko to lew kosa kukuja siku moja. Kosa kukuja, be absent. Ya, kisebedo maonge, Ukishakosa kukuja kiny irom gi pastor. kesho ukutane na pastor. Pastor, Pastor. opak ruoth. Amen. Opak Nyasaye. Abundo ni, nyang'ane kawuono nyoro nyande. Si ulikuwa church jana? Tena ni bedo ni ionge kata intie chalre. Amen. To ka ok kamano to koni ni nyang'ane Binti wa fulani. opak ruoth. Oh, Bwana sifiwe. Opak Yesu. To pastor an nyoro nyodich moro maka. No, ni Nilikuwa na shughuli. to kanisa nyocha manade. Kanisa nyo ber. Kanisa ilikuwa mzuri hata kama huko. Kati leo ober. Hata ukuje Iromri ionge nigi tieni Wewe ni chalre. bure. Nakone ji niya, Niliambia watu imane minyalo ka inya wuotho gi jogo mar miti. unaweza kutembea na wenye wameokoka mpaka uzeeke. Kata nyakwar telo ok gimite ni ging'e kiti moro. Na upewi hata cheo. Yamaanisha wamejua utu yako, tabia yako. Ung'e piny ung'i ang'iya. Muniangalie, wacha kuangalia chini. Nilikuja kufundisha. Inyalo wuotho. Unaweza tembea. Ing'e ni adieri kata mana skul. Unajua hata shule. Iparo jaywa goro gi nyathi prefect. Unadhani mwenye anavuka mkia anaweza pewa prefect? Nyathi man discipline. Yule mtoto mwenye akona Nasema church. An discipline mar gino dhi gi ng'ato okwalo ok gombo. Mtoto mwenye ana heshima anaweza pewa cheo. Moko te nigi tala mar luongo ni waro kawuono. Kama hujajaribu na cheo yoyote, hebu ita wokovu hapa. Wewe ita tu wokovu hapa. Nyasaye an dalani. Mwambie Mungu kwa hii boma. To jogi wawe ok owachona. Hawa hata hawajaniambia, Iwa moro to gineno. lakini wanaona mikia yangu Mayware ng'eya. ambayo inajivuruta nyuma yangu. Mamiyo an ok nyal luonga kama iluonge ji. Inaweza fanya mimi siwezi itwa mahali watu wanaitwa. Onana amen. Ya kamano. Yaga matek kamano ma wembe. Onyalo limi kamoro to wadhi adhi. Inaweza ikakukata mahali. Amen. Amen. Dhiyo mondo ichok jodong Israel. Enda usanye wazee wa Israeli. Ee jo Nyasaye chieng' moro naywak. Oh, wana wa Mungu, siku moja nililia Malit makuno chiemo uchungu, nikawacha kukula e chokruok moro. kwa mkutano fulani. Amen. Gima ne litna, Chenye ilikuwa ni uchungu kwangu, amen. Naneno ng'ato mochiwo dhiang'. niliona mtu alitoa ng'ombe. Gima nowacho nohinya kabisa. Na chenye alisema iliniumiza moyo sana. Jowadwa, Wenzangu, dera ni achiwo ne Nyasaye. hii ng'ombe yangu nimetolea Mungu, Gimomiyo Nyasaye nyaka tine, sababu Mungu nimtumikie. Nyasaye nochanga ka wiya bara. Mungu aliniokonya kama tu kichwa inanipouma. Nochalo gimochuoya gi ligangla. Alini ni kama alinitunga na nishani. Ka nochanga okimi, Mimi niliponywa kwa ukimwi, najandume. nilikuwa na kifaa, Nalokora jadeko manonyo lewni kata. nilikuwa ninakuwa mwenda wazimu, nitoe manguo Ni kaeto, tena, ni Nyasaye manowarano. ati Mungu aliyeniokoa Niboweya kama jawich bar tiye matek moloya. mahali mtu mwenye alikuwa naumwa tu na kichwa, Ng'ama wiye mane baro. mwenye alikuwa naumwa tu na kichwa Taruth nogolo tho monego ji kuoma. na mimi Mungu aliondoa kifo yenye niliua, Maneno nyathi gi wang'a. nikaona mtoto Mane jachien oseng'e ni ok abi neno. mwenye shetani alijua sitaona. Tok sama Nyasaye osegoli e chandruok. Baada ya Mungu kukutoa kwa shida, Amen. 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 Isaya wacho niya Isaya anasema ni ogoli mondo itine. anakutoa ili umtumikie. Kendo nyore ka nyafwenyo. Tena jana ndio niligundua, Wapenjo penjo moro. wacha niwaulize maswali. Upani be Nyasaye ong'e nitie jomodhier e pinyni. Unadhani Mungu anajua kuna watu maskini? Mungu Bong'eyo. Ong'eyo. Un uparo nang'o? Be Nyasaye ong'e nitie jomodhier? nyinyi mnadhani aje? Mhubiri naye amesema Mungu anajua, na nyinyi Ibi paro nang'o? Ng'ama chielo? Mama kata. Paro nang'eyo. Ng'ama chielo? Ong'eyo. Ong'eyo. Okiya. Amen. Yomi yudo kode. Amen. Amen. Kik iluora ka an kode. Niko upande yenu. Amen. Amen. Bug Isaya 5 Kitabu cha Isaya 5 wacho ni yiena niruhusu awene jaherana nimwimbie mpenzi wangu wende kod puothe mar mzabibu. nyimbo lake na shamba lake la mzabibu. Ne en gi puothe bath got kama omew. Alikuwa na shamba kando ya mlima yenye iko na Puodhono maruba. to ng'a? Shamba ni nani? Puodhono to ang'o? Shamba ni nini? Mano pur mogol kidi oko. Ambayo walilima wakang'oa mawe nje. Ni Ng'ato achiel mimi. wacho ni an. Ni mimi, ni wewe. Ong'eyo ni wan e bath got kama omew. Anajua tuko kando la mlima yenye iko na rutuba mzuri. Ka Nyasaye maneno ka wamew. Kama Mungu ndiyo anaona sisi ni tajiri, Ni en kong'iyo waneno jomwandu. yeye akituona anaona watu wenye mali. Athibitisha mondo ine. Nithibitishe uone. Eh? Ayare gi iye mondo ine. Nipanue. Yesu kalo kamoro chieng' moro. Yesu anapita mahali siku moja, Amen. To oneno ng'owu. kisha anaona mkuyu To okon na kushangaa, wadhi achieme. hebu nisongee nikauchume To moja. kogik Alipofika to ndiko lero malong'o niya basi andiko yafafanua vyema, nonwang'o ka ndalone mag chiek podi akapata muda wake wa kunawiri bado, ne en gima chiek seasonal. maana ulikuwa unanawiri kwa wakati. Kono mera Amwambia, sikiza, an bedo ni chiek seasonal en gima ker. sitaki lijue wewe wavuna kwa wakati. An ang'e ni nachwe akasa onego iyud. Iyudo. Ninajua kwamba kila mara ni vyema unawiri, Kitama ni ok acham kuomi. ukikataa nisipate kwako, Akuomi. mwisho wako nimekulaani. Ng'ato ok nochak ochiem kuomi kendo. Kamwe hakuna atakaye ila matunda wako. En gimiwacho ni dhier nokia. Okia ni Ina maana kwamba hataki kujua mambo yako ya maskini. Nosemiyi teko. Tayari ashakupa nguvu, Yawa to kadang' Nyasaye miya kinde na kama Mungu angali nipa mondo nguvu apuonju jokama. kwamba niwafundishe wapendwa, Nyasaye osemiya nafas. Mungu tayari ashanipa Miya muda chalo gima baya e Afrika ka ahinya. kwamba nikatembea nizuru Afrika. Eto koro kaka gima ka chalo ni. Sasa hivi jinsi ilivyo hapa, Mama moro luongore ni en maskin mar Mungu. kuna mtu atajiita maskini wa Mungu. Ma marabolo. Kuangalia huku ni ndizi, Duto ni rabuon. shamba liko pale na viazi, Macha. mahindi liko pale. Nitie yom yom. Kunao udhaifu Paro matin. na mawazo gumu, Kendo wach mana fwenyo. Na tena jambo nikagundua, Ni joma yom yom milumb gi ni malo. hawa wadhaifu ni walafi, Milumb gi ni malo. ni walafi mno. Warugni bok iwuotho e Kenya. Kwa wokovu pia huwezi tembea ukiwa na udhaifu, Ibiro lal makata idagi. utapotea upende usipende. Ka omiwa chik Hapa tumepewa ni ka masharti ok iti ya kwamba usipofanya kik ichiem. usile. Amen. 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 Utang'e tinde utiyo. Mimi najua siku hizi mwafanya kazi Donge? kweli, En mana ni utiye kocha. ila tu mwafanya kule, Ing'eyo? mwelewa Iluongo ni kang'a? mama chama huko ndio mwafanya Kono to uti nyaka uniform. huko, mna uniform, mnatunza muda. Amen. To nawachonu ni chama moriwo ng'ama owar gi japiny to ok faul. Na niliwaambia chama kinachounganisha muokoe na asiokoka hamna ufaulu, En okelo mana dongruok. yaleta magombano, Kaeto kisha wach ma koro lit go cha uchungu okelo mifadhi ma kamikete onge. imeleta ukosefu cha kuzidi. Dhako nigi chama aboro Mke analo chama 8 kata 7 au 7, odiochieng' kodiochieng' oseming'o 500. kila siku ni kutoa shilingi Wik achiel 1,500. kwa wiki moja 1400 To misara mochamo to onge. na hana mshahara, Pesa chiemo pesa ya chakula odiyo ma nyithindo chiedho kodenyo. anafinya hadi watoto wanatembea wakiwa Ma na nyaka nyithindo lokre jokuoge kuomi. hadi watoto wageuke kuwa waizi kwa Gichamo gieno. chenye unawazuia, Gibiro mayi ka gisebedo madito. watakunyang'anya baada wao kuwa wakubwa, Gibiro omogi. watakuja Pesa ne pesa wuon-gi. sababu pesa ilikuwa ya baba yao To ne idhi gi merry go round mok gichiemo. na ulienda nayo kwa merry-go-round, hawaku Gibiro ome gi tok dala. watakuja kuchukua kwa nyuma ya boma. Koro gweno manying'iewo kode cha. Sasa ile kuku ulinunua nayo Hera chieng' maning'iewe ne wario kech. Kawuono siku ambayo ulinunuliwa tulilala njaa, leo tunaenda kwe kwe kwe, Kichak ine. hautaiona tena. Gimokelo mifadhi e miere. Kinacholeta ukosefu bomani, Gimiyo osigo moingi. maana wajipa mzigo zaidi wewe. Kaka e nyama yan Raila oywago ni punda ol gosigo. Kama ni Kenya, Raila aliomboleza, punda amechoka na mzigo, Gini kama noywago ni punda ol gosigo no. na wajue mahali akiomboleza punda anachoka na mzigo, Mbade nyange nitie riembo geche matindo gi dongo. na akina Orengo gini riembo geche matindo. akina mbali na Orengo wanaendesha gari makubwa. Ni punda ol gosigo. Punda amechoka mzigo, Magi ng'any magi dhi e ndara. hadi wagome waende barabarani. Nyithindi be ol gosigo. Watoto wako pia wamechoka Mar mzigo mibadhi mar kwalo pesa chuori. ya ukosefu ya kuiba pesa ya mume wako. Koka dichuo bende iyudo ma jamibadhi ka in. Mume pia ni mfisadi kama wewe, Jamibadhi ka in. mume ni mfisadi kama wewe, Opimoni pesa. anakupimia pesa. Amen. Amen. Okia ni merry go round boriti. Na ajui kama merry-go-round pia inakusubiri, Ka ok opimoni. asikupimia Moko timo nyaka budget. zingine anapiga hadi bajeti. Koro ng'ama dichuo. Sasa mwanaume jamii Osiewo gi rech kong'iewo. Odwa dhako to dhi ong'iewo. akistukia na samaki amenunua Kati itedo. sasa ikitikwa, Merry go round idhi adhiya gi rech manumu. maana merry-go-round unaweza peleka hata samaki, Inyalo kele. unaweza ileta Todonjo ot ka. ingia kwa nyumba, Tiwang'e. inachoma, Tidhi kode e merry go round. unaipeleka kwa merry-go-round. Merry go round be nitie ariyo. Merry-go-round pia iko mbili. Nitie Chama. nitie medho kendo. Kuna chama ya jokoni, Mpaka chiemo ama gik e mesa. chama chakula itakapofika kwenye mesa Olwore merry go round adek. ishapitia kwenye chama tatu. Jowadwa anyisu. Wapendwa, niwaambie, Ng'ama dwa dongo dalagi ok dengre. yeyote anayependa kuendesha Dhako nyumba madwa yao, dongo ode ok piem. mke anayetaka kukuza nyumba yake, Ng'ama dwa dongo dalagi yeyote anayependa kukuza boma yao, pok uneno ng'ama jadongo. hamjaona mkuzi En nie ngeche. yuko kwenye methali Ni mano ka ng'ama oyudo dhako moluoro Nyasaye. ya kwamba yeye apataye mke amcha Mungu Tache ok tho. taa lake halifi. Chuore oketo genone kuome. Mume wake amemtumaini. To anyisu kawuono. Niwaambie waume, Onge ng'ama golo yom ka dier. hakuna rahisi sana kuondoa kama umaskini. Ok awuonde wachno Ni adier. kweli, Dier umaskini ikuongo igole e paroni. kwanza unaliondoa mawazoni mwako. Kisiki gombo agomba kony kuom ji nyaka itho kidhier. Ukiwa unatamani usaidizi kwa watu utakufa maskini. Ng'ama dwa golo dhier Anayependa kuondosha nyaka maskini jitegemea yeye mwenyewe. lazima ajitegemee mwenyewe. The Lord bless you with a hand Nyasaye ogwedhi kod lwedo so that you use that hand to bless your children. Mondo iti gi lwetino kigwedho nyithindi. Wan kosegolwa e weche manono. Sisi baada ya kuondoshwa katika mambo madogo. An mawuoyo kodu ni Mimi hapa nazungumza na nawinjo puonj nilisikiza mafundisho machako ramo nikaanza kukazana kapod aonge kata long nikiwa kamwe sina vazi, nyamo nago nyasa nilikuwa na suruali awacho niya na kusema kijana ma japiny toka sitaomba kijana wa ulimwengu, akwaye nang'o niombe kwa nini? achako achaka ramo Naanza kukazana, gimidwaro mondo otimreni chochote unachotaka ikutendekee nyaka umugiyi lazima Yes. yaondoke kwa Eka otimore oko. ndipo itafanyika. Wan gi jodong Israel Kunao wakuzi wa Israeli ng'ama dwa dongo dala moro anayependa kukuza boma yao, nyaka obed ng'ato lazima awe ni mtu apako Nyasaye ma pache chiemo ambayo mawazo haya anafanya ni nidong' kuwa umebaki gi thapki na tapki, ni mane mineno unatazama tapki, kata usi ma mon chweyo ni otami hata kushona huu mshono wa wake huwezi fanya. awachnu niya Niwaambie, Nyasaye mowuoyo Mungu ndiye amesema kochwe dhano baada ya kuumba mwanadamu Nyasaye noneno ka dhier rach na akaona kama umaskini ni mbaya sana, nogwedhe akamwambia to nimekubariki. Yesu kabiro Yesu akija owacho ni roho ni kuoma akasema roho yu juu yangu, owira gi mo nishatiwa mafuta, oora nimetumwa mondo ayal wach maber hubiri habari njema kwa maskini, yo migolo godhier njia wa kuondosha ichako maskini, gole paroni waiondosha mawazoni kendo kwao, idagi unakataa ni ka dhako moro pidho nyithinde gi rapur ya kwamba iwapo mke analisha watoto kupitia to an meka kwando gwind ji na kod mimi gwen wangu waiba kuku za watu, nikech adagi tiyo gi sababu lweta nimekataa kufanya na mikono. ka oingi Umeshindwa hapa ka en kar joma jochir hapa, ni kwa Yesu. Kanisa kopangi Kanisa likipangwa, kata ji obiro e chokruok kama hata watu waji kwa mkutano, kitieko atika kanisa watu wa baada ya kumaliza, ng'ato ng'ato nigi gire motimo kila mmoja ana chake cha kufanya, nikech ing'e ni nyaka tedo mineno watedoni kwa sababu hata upishi huu ok nochakore kamano halikuanzia livyo. joote ng'ato ng'ato ne biro gi chiembe Watu walikuwa wanakuja na vyakula vyao wenyewe. koro ka in idwa ni jowadu otedni Sasa wewe unapotaka upikiwe gombo migombo ni lok loch dala na moro unatamani pia kubadilisha isetimori midhenge mayom yom na ushajifanya mwenye mdhaifu, kibedo jaloch hauwezi kuwa mshindi. ng'ama dwa bedo jaloch Ayote anayependa kuwa nyaka mshindi ing'e gima onego itime sama onego itime lazima ujue cha kufanya na wakati wa wafaa. dhako madwa golo ode oko Mama anayependa kukuza boma lake, ni dhiyo mondo ichok jodong Israel eti enenda ukasanye wakuu wa Israeli. jagowete nitie ndalo Dada, kuna wakati ma koro imiyo lweti mamana ambao umekunja vidole, koro inono tije manokelie piny ka sasa wanachunguza kazi yako to nibedo namba 60 na ukawa namba 60, ionge kama nigoche kata dichiel hapana popote ukashinda, nidak ka nyieki ukaishi kama mane japiny kama wa itho ka nyameru mane japiny umekufa kama dada yako ifel asiyo, ka wayu mane japiny umeanguka kama shangazi asiyo. Nyasaye ochweyowa chwech manyien Mungu ametuumba umbile mpya, ok chwe ma haliumbwi mwili, ichweyo paro wadoko manyien lakini mawazo labadilishwa kuwa upya. Napenjo Nijiulize to kijana ma japiny to yomba nang'o sasa, je, huyu kijana asiyokoka atanishinda na wapi? ng'ama dhi siro tike e dho chiro kama to kwano mon madonjo e chiro yomba sani Anaenda sokoni na Japiny. kushika tama na kuanza kuhesabu watu, atanishinda sana. sama osiro tike no Muda ule anaposhika tama, anie alotna mimi niko kwenye shamba langu, adoyo kamor ninapalilia nikiwa na furaha. oduogo Akirejea to duogo gi mpango wa kando anarejea na mpango wa kando, an an gi mpango wa juu mimi nina mpango wa juu, Hallelujah. gimomiyo nyithindi kech chamo sababu watoto wako wanaliwa njaa. en ni ichalo ng'ama owar chalo japiny Ni kwamba wewe ni sawia mukuli, ni sawia. iwinjo dichuo Sikiza mume, dalawa ka hapa kwetu en nyaka iti ni lazima sharti ufanye kendo nyaka ibed gi paro maliw na lazima uwe na mawazo poa. Agoni Amen. An gosiepena moko mageno ahinya Nao marafiki nao watumaini, moko kuomgi osenindo baadhi wao washaenda wenda zao. achiel kuom iluongo ni George Kabenga Mmoja wao anaitwa George mwana wa Mungu, George ma nyakwar Omuoyo George mchukua moyo. George nokwera George amenikana, ni ai leplon narwaki akanikana kwenye mavazi anivulie nivae, ne gikonya walinisaidia. Nayudo ka jayalo nyalo bedo gi chuny polis. Nilipata mhubiri anaweza kuwa na roho ya askari Ma ji te miromo go ineno ka nigi magendo nigi maki. ambayo kila mmoja ukutanapo wana magendo nifaa Mondo niambie mmoja omiyi asoya moro matin. wakupe rushwa kidogo. Agoni ruoth erokamano. Eh, Wapendwa eh, jameni, eh. Dhano ok chied gi tiende kende. mwanadamu hatembei kwa miguu tu, Dhano chiedo gi yie. pia kwa mawazo. Dhano chiedo gi yie. Mwanadamu hutembea kwa mawazo. Nyasaye tafoli e jomage jodongo koso jochiemo. Mungu, mimi niko katika sehemu za walaji ama kwa wakuu. Nyisa chon kapok atieko wuoth. Niambie mapema kabla sijamaliza. Mungu. Ikora dirora gi dalawani. Sasa hivi nasukuma boma Babiro weyo gimanyien. na je, nitaleta kipya. Wuoru nowe kaka ta ot kende nokogero. Baba aliacha hata kama ujenzi hajafanya. Koro landi nodonjo adier. Na sasa je, landi litakuja plot. An kwarwa ne ruoth. Babu yangu alikuwa mfalme Amen. To notho kapok ogero ot matofali. na akakufa pasipo kujenga nyumba. Ni mano mano landi koro onge. Hapo hautarajii plot. Nakonegi ni kuonde mane ok gitimogo. Na nikasema pale hapakufanya, Emomiyo okela bang'i. ndiposha nimeletwa nyuma yao. Itadwa make sure ni nyaka abed gi gimoro. Nataka nihakikishe lile jambo. Nyakwar Ong'ondo mokwongo Mjukuu wa Ng'ondo wa kwanza mong'iewo lop ng'ato modak. ambaye amenunua shamba la mtu na Nyakwar akaishi. Ong'ondo mokwongo Mjukuu wa Ng'ondo wa kwanza mong'iewo gari modonjo go dalano. ambaye amenunua gari na akaingia nayo. Nyakwar Ong'ondo mokwongo Mjukuu wa Ng'ondo wa kwanza mogero ot man gi rooms. amejenga nyumba la vyumba. Tawachoni niya, Nawaambia gigo ok bi hayaji, nyaka ibi dwar. lazima wewe uyatafute. To ning'e niya, Ni vyema ujue dalano to mon ng'eny ndi. boma pale mnamo wake wewe Teri e dalano na ukawa pia ka luth mang'ich mondo ilodhi. kama fimbo Yes. mnyaufu, ili ukue, Mondo ilodhi e dala moro. ili ukue katika ile boma. Uwinjo joma chuo. Sikiza waume, Adwa ni kawuono ugolna chuny moro natamani leo muiondoe moyo fulani mokore kuom nyithindo machuo iliyoangukia waume walio mitwego long ka wakufunga longi hapa hapa chini. tiende ni en soga jowadgi nindo kode. Ina maana yeye ni shoga. Amen. Nyathi ma dichuo ma jachir Mwanaume mjasiri mandalagi aliyokwao wuon ok nyis tich. babake hamuonyeshi kazi, Ong'eyo ni ka piny orumo onego atim gini. anajua vyema kucha ya fani We fani don't have time to waste. waongeza miketo We are fighting. wakedo Amen. We are fighters. wakedo wanjukedo, Wan jolweny. we are fighters. Adwa ni nen ka jalweny. Ni vyema utazame kama ushindano. Otami to wagolo riti dhi cham dhok motho gi jopiny. Ukishindwa tuambie tukuage, uende ukakule ng'ombe. Gimomiyo iyanyo kanisa. Sababu kanisa la tusiwa. Paul wacho ni mon moko nodonjo ma yiegi yom yom. Paulo anasema mnamo wake wakaingia miongoni mwetu Kato ne giyudore gi joma yiegi yom yom. na wakapatana walio na imani dhaifu, Mi ne gidonjo e weche mag anjawo. wakaingia katika mambo ya uchafu. Amen. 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 Ka Nyasaye omiyowa higa ma koro waloroni. Mungu akitupa mwaka huu tunafunga, Wadwa ni wakwan gik ma Nyasaye otimo. tunataka tuhesabu yapi Mungu amefanya. Matin ma josomo nyalo timo. Huu ni kidogo, wasomi watafanya. Adwa ni tim gimoro kodi. Nataka utende jambo kinachostahili Kaka Nyasacha. kama Mungu Amen. Jowuoyigo nodongo. au vijana walikuwa Mano koro wan e chakruok. kwenye kitabu cha Mwanzo 20 Kanyo dhi adhiya waduoge. kanyaga tu hapo, tunarejea. Amen. Wan e chakruok e loko machon wasome. Hebu tusome kwenye ilo tafsiri ya kale 27 25 27. 25 27. Amen. Yesu pak. Nyauru ne minena. Hebu muniangalie. Amen. Mama. Kichiko iti ni timo wuoyi kawuono gi. Ukitega masikio kwa maneno Toka zangu, duogo. nikirejea Maga ni miyo nyari mar rwako in ok ili basi utapatia mke mtoto wako, sio wewe. Yeah. Yeah. Amen. Kendo kik iwuo ni konyo ji yot. Tena usidhanie kusaidia watu ni rahisi, Chalo joma rudho paro ni nyaka ma iye. yaani kana kwamba tunasugua wazo lako la ndani. Mwacho ni weche go konyo kuom tiego. Maandiko husema kwamba hayo maneno yasaidia katika kuelimisha. Wan nonyuolwa ka wan joma yom yom. Tulizaliwa tukiwa watu dhaifu. Wuorwa manonyuola Baba mzazi ne ng'ama tek ni mtu mwenye nguvu e ohala. katika biashara.